Luo gi timbegi ndalo ka oserumo, koro ng'ato ka ng'ato koro agonyou. Gavana, thuon wach manitie, jakom ne en party leader mar ODM. Awinjo ka jo ODM dhialo party no malich ahinya. The largest party in East and Central, kia nang'o, South of River Limpopo gini. Mago te, owe fuk maduong' ahinya e ODM. Nye waneno kata mana e ikne. Goruok mar mbese nochako neno. ODM dhi chalo nade ka Raila onge? Jomoko bende go mbaka ni ka Raila onge, ODM bende onge. Victor, mano koro kibiro e chuny wach. Yes. Nikech ing'eyo ni siasa nochakore achaka odiochieng' ma Raila otho yieno. Yes. Kaka Raila wach mar tho mare, to ok okawo seche manok to wach mar siasa osechakore. Mano e kaka siasa bedo. Okay. Koro siasa ok dwar fuok. Bang'e no tiwinjo kosewal youth leader Oburu Oginga, mana chieng' ma apani en chieng' mana ma joka dhi e airport mondo mi dhi ome, to Oburu bi winjo koni kapod oywak to kapod to ng'ato kuodho ne ni ing'e ni in ema waginene. Ing'e ni gicha cha waseketi e lweti. Nikech jakom ne en jatend siasa. Ka ne en jatend din to bishobe bedo piny to giwacho ni achiel kuomwa kae kata ka Pope kotho tineno ka gigi neno to white smoke biro wuok. Koro mae bende en be ng'at mane kawo kare iyiero mana kisiasa. Mak mana ni yie mondo akwong awachni ni jakom ni iywago gi ji ariyo. Jakom ni iywago gi jopiny ma tho jo tho jakom ne litnegi. Magi e jok ma pok ochiemo nyaka sama wawuoye ni. King'iyo comments ma wawinjo. Eka ne nitiere josiasa ma nyo ywak to giywago ywak gi. Ng'ato ywak ni mayo kama nyocha ayudi otiko koro onge otiko nayudi kanye. Tieng' diriyo. Koro mano e ywak mar ti atimra Koro nade. mano e ywak ma ti atimra nade. Ti atimra nade. Iwinja Koro en to josiasa ma nyo oywagi. Eka nitiere ne en ywak tieng' didek. Nitie osiepe jakom ma nyo ochiegni gi jakom. Jok miwinja kwano ni machalo Kawino, Oduor gini ma ngima gi osebedo e tok jakom kae ma jakom ni ne chalo negi kaka wuon gi. Gin ne gidwa chalo kaka familia. Gin e joma gini nomulo. Gin gini nomulo gi ma gin ok ging'e ni tang'o ma nyocha ne ginwang'o kuom jakom. Gavana donjo wach party ka, iremo gi wach. Pod aloso ni foundation. Koro party ka e, kaka gini dhi en niya, Oburu jogi nyo ong'iyo ka ging'iyo nikech nyaka wakwong wang'i ni transition otimore machalo nade nikech sa kane ging'iyo gi wisdom mar party to ging'iyo ko Oburu Oginga kaluwore gi hike to gi lony mare mosebedo godo mar abora ne gineno ni en e ng'at manyalo konyo transition ni kinde mar kalo ni mondo odhi maber nikech komiye ng'at ma samoro ne tin kata ng'at ma samoro ok command luor mar jogi to samoro bagni gi tungni ne nyalo bedo e party. Omiyo gi pacha tanene ni ne en okang' maber nikech Oburu gi ike samoro koluongo yawa matindo gi to ginyalo bet kendo kochuo kom to giwinje. Mano okang' namba di namba achiel. En ni mondo mi koro party dhi mbele nyaka gimiye thuolo to miye luor mane omi jakom cha. Mano kuom ODM ka e mondo mi ostia gini kuom thuolo ma en go nikech en be niwinjo ka jomoko koni o ike osegore ywadgi gi gik ma kamago, lakini ODM ne dwaro ng'at ma command luor, ng'at ma command respect mar party ma koluongo bura e boardroom kaka koro oluonge ma kawuono cha to joka neno kong'eyo ling'an mar party. Mar ariyo, samoro ji ok ong'eyo gima ne miyo iketi Oburu kae. Nikech mae bende ne dwaro ng'at mosewuothie gi party. Victor, ing'eyo ni trustees mag ODM gin ng'a gini? Dr. Oburu Oginga ni. Dr. Oburu Oginga ni ka. Magi e jok ma kopo ni ng'ato odhi ouso party, tinyalo kaw matwe. Emomiyo trustees bedo. Ng'ato odhi ochiemo gi nying party tinyalo many gi mabi wach ni a un e trustees mag party. Achiel en Dr. Oburu Oginga. Mar ariyo en Kawino, Elder Kawino, ma en e treasurer, en ema ochung'ie en omenda mag party. Magi jok ma ja trust e rang'iny mamalo ema inyalo kawo oboke jogi man gi certificate mar ODM ni e ofuku jogi. Aguch ODM momenda donje jogi ema rango. Mar ariyo, ng'at mar adek en Amos Wako, senator machon kata Attorney General machon. Ng'at mar ang'wen en Senator Agnes Zani, senator machon, eka Timothy Bosire ma treasurer mar party, gin ji adi? Magi e jok ma trustees mag party ma party nie lwetgi. Koro king'iyo kama noweye gini to kuongo ng'iyo ni to en ng'at mane ma command respect. Mar adek, Victor, en ni dho bagni ga gwecho ga ngum to nyaka ne timre nikech ing'eyo ni yien maduong' kolwar to winy manyo ogede e wi yien ni nyaka koro ringi ka gimanyo gi, gi pathni gimanyo yien machielo ma ginyalo timo nade? Inyalo piye. Ma ginyalo piye. Emomiyo tuomruogni to nyaka nyo obed ka in. Kama ne jakom oweyo e ODM oweyo gi e sirikal kata oweyo oganda e sirikal, bedo nowegi e sirikal gi ODM e sirikal ni bet odwa konye matin nikech William dinowegi e opposition to William ne odhi yawo chiro makoro nyo odhi gwelo wajumbe kaka achiel achiel to miyi mari tidhi ogwelogi to miyi mari tidhi nikech wang'eyo ni josiasa gi kinde duto gitimo nade interest emiketo ga mbele. Mar ariyo, gima miyo ng'iyo ni to ere ng'at makawo kar ODM ni bedo mapek, luoro nitiere kar otiko wachomo 2027. Ni winjo wach ma Ruth Odinga nyo owacho. Yes. Kowacho ni nyathiwa moburu ni en to ok itim ang'o ka ok itiyo ne jopiny to ok onyal biro ting'o bad ng'ato ni biro nikech nitiere mbaka ma nyo ogore luoro mantiere momiyo samoro gini yiekore to dhi ni to koro ji temo sudo nikech ma bende wawacho ne Oburu mana kaka ncha ne wawacho ne jakom mane winjowa ni luoro ma ji nigodo sani to jok madwa temo sudo butigi otiko ema gidwaro koso gidwaro tiyo ne jopiny. Koro ng'at ka ng'ato ng'iyo sani ni en e kamp mane, achiegni goburu machalo nade, mi gini noduoko josiasa gi e drawing board nikech ing'eyo ni sani koro jok mancha wacho ni wan wa siasa mag kikawo picha jakom tikete ang'o ikete e poster ka Kata kidhi e nyasi to wacho ni jakom okownu mos jopiny. Okownu mos jopiny. Ne wamadho kode chae. Ting'eyo ni hera mane jopiny ni godo gi jakom ok en gima inyalo kawo ti transfer kuom Oburu. Omiyo Oburu nigi challenge mokwongo. Okang' moburu nyaka ensure ne jogi kata ne jopiny sama okawo steering mar party nikech josiasa gi te Victor ing'e ni kogik dwe mar adek to campaign ochakore. En ni otiko gi kaka idhi ta duond buch mar duond buch ODM ok dhi tenore nikech sani king'iyo MCAs gi ng'ato ka ng'ato ng'ato ng'iyo ni to ere ng'ama chiegni gi chairman mar party. Chairman biro golo line up mare kata chair lady biro golo line up mare, ng'ama chiegni gi ng'a, ng'ama chiegni gi ng'a. Koro emomiyo sama nieno ne oweyo nomiye thuolo ni to king'iyo kaka oganda Luo loso kata jotendgi atandi gini iwinjo ka dhano siko ni wan e sirikal noweyowa sirikal ma ka ok wawuogie. Sama oloso kamano to ng'iyo mare. Aparo ni gima ber ni ODM nigi structures sani. Koro gima onego bed ni gitimo, giwe structures gi mondo oti. Ka Oburu nosesidhi kata nosemiye nobed interim, koro giweye mondo mi Oburu olosi e duond ewi ODM. Giwe structures machalo kaka koro mag National Governing Council gi koro losie nikech ing'eyo ni nitiere jakom nogonwa mbaka moro ni gimoro achiel manomiyo owacho ni ODM onge e sirikal, Victor. To ma wadwa wacho ne jotelo mag ODM gi ni ka giwinjo no ineno ka tiende achiel nie sirikal to wacho ni kogik 2027 to okia kata nyako kisero to ok idhi adhiya ni an asebiro. Notemo wacho ni kwadhi kamano mwanyorore to gik 2027 to ang'o ma wabiro tiyogo mondo mi wabagain. Idhi chalo ANC gini. Idhi chalo ANC gini miwinjo ka sani dhano ose wang'eyo ni wanie sirikal mondo mi jalang'o ni bende ka ji biro dhi to ichalie ng'ama pod ulombe ni pod ok odhi mayom kamano mondo undikru piny omedue moko ka nyocha ne jakom oywayo mi oganda Luo nigi ministers ariyo gi PSS moko to ka ne odikore mondo mi kadhi 2027 to nyo odikore mondo mi kik ichal ng'ama bechi oserumo nosechul ayie mari mosechul gimoro amora. Koro notemo diko gini mondo mi kwa gik 2027 to wago kwan magik. Koro aparo ni sani gima ODM onego bed ni ng'iyo ni structures ma giketo gi mondo oti mondo mi giluor mondo kwadhi 2027 kanyo to wabiro ng'iyo ni kaka oganda Luo, kaka oganda mane ni ODM, ang'o ma wadwaro ma ka dhano dhi go mbaka gi jalang'o cha tiko ni a wan namba wa en kama, mae gima wadwaro, wandikre mondo idhi imiwa mae. Ma be samoro pod usunguru ka gima unie chiro matin ma kata joka bende kaka nchi neno Uhuru bende wuotho gondong' mare cha. Ki nineno kaka iluongo ni ng'awa ng'at mane advice Uhuru Murathe koso ng'awa? Murathe be samoro gi gimbe gikale e bathu kanyo go kapu. Koro ok udhi adhiya ma chorus miwero en ena mar William mar William kae ne jakom osewegie. Lakini ang'e ni pod wabiro duogie mbaka mar kaka ODM dhi chomo mbele kae nikech kama wanie ni pod tuomruok gi ywaruok wabiro neno ka rawere matindo bende biro koni dhano wuok koni gi koni koro magi to gin yiekruok ma nyaka bedie mak mana ni jowa nyaka rit dhogi kata ka ginie sirikal to kik ginyore ahinya mabe koro kata nengou Erokamano. ok ne. Erokamano. Erokamano. Fred owacho ni kik gibed ni giketho nengo e chiro. Aparo ni Nyaka ibed ng'ama nigi nengo. Sa ema ong'ada, apani wabiro bedo kod thuolo mar go mbaka ni. Ahinya to bang' romo ma koro dhi mbele sani ni. Mang'e ni dhi golo weche matut ahinya. To gima nitiere sani en ni kama jaluo obede, kama Raila oweyo jaluo, en kama bende Fred